Ka wadhi nyime en ni jumbe adek nyaka ne skunde ma pacho ka. Jopuonjre maromo 497 pod ni pacho kata kuonde jota kendo pod gionge godo ka luwore gi chenro mar somo madhi mbele. Maeri en kaluwore gi midhiero mar pi oula manomiyo jatend piny ochoro yepo mar sikunde gi jumbe 2. Betty Akinyi nigi mathoth. E nonro motim kod migawo mar somo, riwruok mar Save the Children kod UNICEF, maloyo kilese 3,781 kod chope 18,615 e sikunde pi oumo kendo ok nyal ti godo. Pi oula bende noywero mwandu kod ohelni moweyo thoth jonyuol ka ok nyal chulo omenda mag somo. Jatend piny nochwalo mbele diriyo yepo mag skunde kaluwore kod pi oula manoketho kilese, choche, pewe mag tuke ka kethruok go nyaka sani pod neno. Tuoche malandore kokalo e pi mochido kaka nyaldiema kod ambululu e kind nyithindo medore, ka migawo mar thieth yango ni 49% mag thieth ne nyaldiema mane ichiwo ne gin momako nyithindo e kind higa 1 kod higni 10. Mae tok odundu mag minyaga barore kendo donjo e kilese kod pewe. Kamano bende, familia moko ma pod odak e kembe jot pod rito mondo odargi kuonde mamoko. Nyithindo e kembegi bende kale midhiero kaka timbe anjao, koso gik makonyogi wuotho ne jogo manigi ng'ol, onge mapi maler matedo kod modho, dangni mag paro e kin mamoko. Riwruok mar Save the Children siro piny owacho ma pacho ka e yore mopogore moting'o tiego apisas mag somo e counties e kedo kod masira mopore sikunde, chwalo hocho ne weche dangni mag paro ne jopuonjre, konyo migawo mar thieth maneno ni jopuonjre yudo pi maler kokalo chwalo yedhe mag thiedho pi, chwalo gik somo 1,250, bege mag skul kod taulo mag ria 23,070. Kamano bende gichiwo tenge mag pi ne skunde, omenda mag kony ne familia 880 kod puonj mag ngima maber e sikunde. Save the Children bende kwayo jokanyo mamoko mondo oriwre kod piny Kenya e konyo migepe mopogore, timo nonro e wi yore mag duoko chenro mag somo makare, loso kilese kod mwandu mag skunde manokethore, chiwo kuonde somo mamoko ne skunde mokethore, kanyakla kod konyo chwalo puonj e wi ngima maber e sikunde e kind oganda. Betty Akinyi, Ramogi TV.